no penjore kanyo mathoth ng'eni engagement amen. Cleophas kama ndo managi ma co-speaker wacho, daktari wacho. King'iyo watch forum ni, iyudo ka samoro in gi tudruok moro ma imbi gombo mondo imede paro mondo uti kanyakla, but mondo omi that space no onge makitemo kelo to iyudo ka en gima ok debed gima ber ahinya ne jomoko. Depo ni tude gi siasa. Suggestions giteka ichwalogi to ng'at machielo shut gi down nikech en gi interest machielo. Apani gima timore Clevo en ni pok wang'iyo tiyo together. Koro the fact ni ma space mar ng'ato ng'iye ka gire, ok ong'iye ka giri community. Koro onego bano change our mindset ma ong'iye ka community. Nikech ideas mwan godo ma daktari wacho, yudo ka ging'eny ma samoro idhi tiyo gi jomoko nono. Ke jomoko nono tiende ni kabila mopogore opogore, jotelo ma ai pinje mamoko or kabila mamoko. To onge gima rach kata kwa tiyo kodgi. Tang'o ma mono watiyo gi joge wa mokwongo. Nikech that is one wacho cha kidhi time kwacho ni wakel mentorship kamae mondo akaw nyithindo moko abich moko nyithindo moko apar kamae nyithindo moko kama mano en uwi tayari. Koro nitiere kaka wambe onego bedni wabedo gi oyao piny mondo wati pamoja nikech gigite forums gi ama ideas mwan kodogo we end up kata idhi wach Kajiado wach Kiambu nikech koni iyudo ka bedo matek. Koro jothurwa onego bedni watiyo kanyakla. Cleo tiyo kanyakla no ema nyalo dongo wa oko nikech ideas to wan godo. Investment mowacho no bende wanyalo konyo to kata kikonyo ikonyo nikech idwa konyo community. Ok ikonyo kwa idwa ni mondo deni mondo yieri oyo wambe ng'ato nigi line nigi how do you call it, in gi talent mari in gi path mari. Koro koni go benisa ng'ato konyo cha waneno ka gima ng'ano konyo because reason mane why ni na kamoro ma why ena kikuko sechete. Koro pani professionals kwa nyalo makore ama wabed gi chir mar tiyo ne community to joma do tiyo ne gi bende kik bedi to dwaro ng'oto gombango mano bende wabedo gi bwok matin mane makoro wach dati test donje nikech ida yanyi kanyo tida donje bende gi weche mang'eny makoro kiani chom kure. Koro we end up partnering with other people mabende ginya mag benefit. Koro samo wacho ni ido kata king'io counties mabutwa gi mabut Nairobi gi excel because they know how to reach out to people like us. Manigi opportunities, manigi ideas go and they are really excelling because ideas samagi makore kodwa no you cannot say no. You will offer them that support. Koro support ni wamiyo gi nikech ido ka piny wakoni okwayiere ahinya. Wang'iyo managi ido ka yiero satim but ena campaign nyaka kawuono pod ji campaign. Koro wada tiyo saadi. To kitemo koro kelo some order inidwa ni for IT bende odwarango. Nitiere professionals mo